Jood bura mowuok e kaunti ma Nyamira owuok oko mar kwedo ywaruok mar telo madhi nyime od bura ma kaunti no. Moko kuom jotelogo oseo gavana Amos Nyaribo e weche mawachore nonyayo pogruok e kind MCAs ma kaunti no kendo rocho chenro mag dongruok. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Moheo dweche 5 sani, od bura mar kaunti ma Nyamira lwasi mar ywaruok okwako ka MCAs kaachiel kod jotije mag kaunti ma Nyamira osebedo ka yware weche telo mar od burano. Ywaruok ma kama onenore ma okelo kweth ariyo ma opogore e chuny od burani ka kweth ni kod spika margi. Yale ambao tunaona yanaendelea si mambo mazuri. Tunataka kuambia governor ajue yeye ndio father wa hii county. Yeye ndio anatakikana kuweka watu wake pamoja. I just wonder why leaders cannot sit and actually communicate. So, and from what I'm seeing and reading, in Nyamira can only get worse. It cannot get any better. Moko kuom jo od bura mawuok e kaunti ni koro wuok oko kendo biwo seyo ne gavana Amos Nyaribo. Gavana haachane na mambo ya assembly, haache watu wa assembly wakae pamoja, wasikane mkono ili waanze kufanyia watu wetu kazi. Kidole kinaelekezwa katika ofisi yake. Yeye ndiye anastahili kutafuta njia ya kufanya kazi na MCAs kwa njia ya uelewano. Kata kamano, Seneta Okong'o Mogeni okwayo doho mondo chiw ng'eto mare buche mane ochwale doho manenore kae mane okelo ywaruogno kendo deko margi rocho chenro mag kaunti ma Nyamira. Nataka kuomba jaji ambaye anaketi katika mahakama huko Nyamira, ameona shida ambaye kesi ambazo ziko kotini zimeleta katika county assembly ya Nyamira. Mimi ningemuomba aulize mawakili wa pande zote mbili, waje wapewe tarehe ya karibu, atoe uamuzi wa mwisho. Hii maneno ya kusema kwamba amesikia application hii na application nyingine haiwezi kutatua mzozo ambao tuko nao. Jo od bura go kwayo MCAs mondo manyore makare mag thicho oko gavana Nyaribo poni ok gimor kod tije, ikinde mamoko kuomgi to dwaro ni tend kaunti no kethi kaluwore kod chik kendo yiero manyien tim. Cynthia Onyango, Ramogi TV.